Kendo nyakora mogi bang'u ke ywe wadhi nyime gi weche manyien gama koro wamisi gana moyedhi kuom dweche maromo ariyo. Benta Adhiambo osebedo kamanyo ratiro ne nyathine ma jahiga achiel kod dweche abiriyo manokawe ode kod nyumba 10 e kinde manodhi e duka kendo bang'e to yude osiptal maduong' ma Kenyatta ka owito ngimane. Sigana makende manyuolo penjo mathoth kendo kelo ywak mar manyo ratiro. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miwa sigana mar anyuola Benta Adhiambo masane yudo buok e ngimane kaluwore kod manyo ratiro e tho mar nyathine e yo ma ok ler. Nyaka gi chief nyumba 10 kile magiloro gituro dhot gikawo nyithindo. Tarik 30 dwe mar 9 Benta lero ni nowuok e ot dhi nyiewo chiemo mak mana ni kanoduogo noyudo kiful manyien e dho ot kendo nyithinde ariyo matindo marik noweyo ot bende ne onge. Owacho ni kaluwore kod ote manoyudo kuom janeno, wuoth mar manyo nyithinde nochimo kar wuoth mamargi Maimara Daima. Temonyiso kia lady niya, chia lady, nite nyithindo makao e ot mwalo koni. Adwa ni idhi e odno, bikaw information ikelna, tae kiny arilis nyithindo mondo oduogi. Nikech sani gisechopo kuma bor. Benta lero ni nobedo kod luoro e chunye, kaluwore ni achiel kuom nyithinde ariyo manokaw ne ok winj maber, kendo gima omiyo nokawgi bende ok nong'eyo. Banyise niya, ineno nyako ma jahigni 3 no, aterega therapy en gi problem, to be otiyoga gi yath calcium. Lady amiye nyaka otase mag osiptal. Temachaya lady ogoche ne chief, ogoche ne nyaka office mar Maimara Daima, office mar nyithindo. Nyisogi niya, nyithindo gintie nyathi moro kanyo, iteroga ginene therapy to tiyo gi yath calcium. Koro release nyithindo go mondo oduogi, abo fuatilia gi. Olero ni kata bang' manyo duoko e apis ruoth kuom kinde, ok noyudo nyithindo. Oyango ni ma nomiyo many kony apis nyithindo mayudore Embakasi South, kama nonyise ni mondo chul omenda eka duokne nyithinde. Temonyisa ni onegi garamika. Kata sani onega maki. Odwa ni garamika mondi eka mi nyithindo. Ba penje ni garamika nade. Nokanyal mi nyithindo moki garamika. Itimnia dhi many kaka inyalo yudo Uber nikech okwa tigi gari mora mora. Watiyo gi Uber. Bonyisa ni dogot idhi many pesa. Kiyudo iduogi ami nyithindo. Owacho ni nochune manyo min mare mondo konye yudo omenda mondo okawgo nyithinde, mak mana ni kanotero siling 1,000 manoyudo ne apisa matiyo apis nyithindo ma Embakasi South. Apisa mowacho ni nyinge Bismarck ne gidagi kawo pesano ni tin kendo ok nomiye nyithinde. Aduogo ot agocho ne mamwa. Nyise ni mama, ayudo nyithindo gintiere lakini gidwaro pesa, to pesano sani ok anya yudo. Bonyisa ni wamany ni pesa ka ayudo taoroni. Emonyisa ni yudo gima nonyisi. Anyise ni ayudo yudadi. Tanyise ni ayudo 1,000. Temanonyisa 1,000 bang' noyie. Di document obed 2,000. Ndalo 14 bang'e, Benta wacho ni nogochne mondo dhi osiptal ma Kenyatta ni nyathine ni kuro tuo. Mak mana ni kanochopo Kenyatta noyudo ka nyathine no matin ma jahiga achiel kod dweche 7 nosewito ngimane kendo nyinge nowil kowuok e Jacinta wuor manong'eyo mochake ni Monica Wanjiri Imani. Awinjo ka simu ywak. Kipenja nin kanye? Awacho ni radogo ot nani ga Maimara Daima, nadhi manyo nyithindo. Tema onyisa niya, nen duol mar chia lady. Emonyisa niya, nitie ng'ama gochona ni dhi Kenyatta sani. Nyathi matin no owatere osiptal tene hali marach. Ene ICU. Agocho ne mama chanyise ni ang'o momiyo awuotho to kane nyathi ward stay. Emonyisa ni dhi e ward nyingine ne waluonge ni Monica Imani. To niluonge ni Jacinta wuor. Nitie nyathi moro ka nyoro ne ni otandani. No e children home iluonge ni Monica, nyathi manyako. Tanyise ni ni nyathino notho nyoro. Nochuno wawalima apis ruoth Maimara Daima itemo ng'eyo adieri ewi kepo mar nyithi Benta. Ruoth nonyisowa ni en ok nokawo nyithi Benta kendo nodagi keto ler moro amora ewi kepo mar nyithindogo. Malingling mar ote mane wayudo, kata kamano
nyiso duoko mopogore gi mane ruoth ochiwo. Kaluwore kod oboke ma kar jot nyithindo moresi ma Imani mafwenyore notere nyithi Bentham, yangore ni nyithindo ariyogo noter kod obila matesendo obila ma Ruben. Ndalo adek bang' tho nyathi Benta matin, oboke nochwalne kar jot nyithindono mondo mi Benta nyathi achiel manodong' kangima. Min Benta wacho ni kanotemo luwo gima omiyo nokaw nyikwaye, obila nonyise ni nokaw nyithindo nikech nojwang'gi. Wanasema analala nje akiacha watoto peke yao. Watoto walikuwa wamelala kwa nyumba siku 3 peke yao. Hasa tukasema kama ni siku 3 hiyo wangekuja usiku na wamejua mali huyu analalanga akiacha watoto. Pili, ako na watoto wakubwa. Hawa wanaweza acha hawa peke yao nao wakienda wapi? Kata kamano, kane walimo apis nyithindo ma Embakasi South, apisa mane wayudo nodagi loso kodwa kendo nodagi keto ler kaponi nokaw nyithindo nikech ojwang'gi ka Benta to omako chung' ni nyathine manowito ngimaneno ngimane ni kare kendo ok nojwang'o nyithindo. Gie sani, Benta wacho ni oyudo buok e kinde manyo duoko mar ng'eyo gima omiyo nokaw nyithinde e ot, kendo bang'e nyise ni odhi okaw nyathi ka osewito ngimane kar thieth ma Kenyatta. Kulingana na mali unaelekea, wewe unaweza kesi na serikali kweli? Jua watu wote kuanzia nyumba 10 mpaka huko juu wameshikana. Na wewe uko peke yao na bado wanaitana wanakuja wengi na ni watu karibu 18 huko. Utaezana na wao na venye wamepanga ni wewe unaenda kutupwa ndani, ni wewe unatafutwa. So ukitaka tu vizuri, hata kama ni huyo mheshimiwa amewatuma, muongelesheni, mchukue mwili muende mzike, hiyo story ishi hapo. Juu ni wewe maisha yako unajiweka kwa hatarini. Ati wewe unataka kufuta hiyo ofisi yote ya serikali. Wewe unaweza ingia kotini na serikali. Unaweza shinda askari kesi kweli. Kamwambia sikia ofisa, huyu mtoto wacha ajieleze. Wewe una uchungu yenye huyu mtoto anasikia. Kweli hata umbwa inanyang'anywa mtoto. Mbona mlimnyang'anya watoto na tena mnamkasia kuwa mkali kwake? Kumdweche ariyo sani, Benta Dhiambo pod manyo ratiro kendo penjo opong'o chunye mar ng'eyo gima omiyo nokaw nyithinde kod gima nokelo tho nyathine. Apise mani kod duoko koro sani owacho ni buogo ngimane ka ringre mar nyathine ma jahiga 1 kod dweche 7 to pod okane kar kano ringre ma Kenyatta kama orite timne bero mar ng'eyo gima nokelo tho mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi.